Kisii ma Mosocho ma bende wageno ni nyithindogo boyudo resruok kata kony mondo giyud kaka gitieko skul kendo matindo bende yud kaka ginyalo jolore. Wadhi nyaka e kaunti Libamba ma Migori. Jodak e kaunti ma Migori ywago lal mar sitima ma kinde ka kinde ma giwacho ni thiro chenro maggi mag ohala kendo miyo weche mag arita bende njawore e kauntino. Jodak go ka otelnegi kod Ray Mandela ma en ja ohala e chiro mar Soko Mjinga e boma ma Migori wacho ni sitima osebedo ka lal pile ka pile kuom kinde ma ok tin ne saa achiel, gino ma koro thindo chenro maggi mag ohala. Gidwaro mondo piny owacho ka okalo kuom kambi mar keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ong'i yo mar tieko lal mar sitima ma kinde ka kinde. Sitima gikone osebedo ka lal e kaunti ma Migori mangima e kind saa 12 gi nus mar odhiambo nyaka saa 3 mar otieno pile ka pile kuom kinde mar juma achiel mokalo. Meneja mar Kenya Power e kaunti ma Migori Gero Nyambrae to wacho ni lal mar sitima ikelo kod nok mar sitima makoro chuno mondo gipoge matin tin ma dho ngere dendo ni power rationing. Wa depend e biashara e stima te to waonge alternative nikech bech bech ok wanyal tiyo gi generator nikech bech fuel nitie malo, bech token be koro nitie malo. Koro ka stima olal to chal ka gima onge gima watimo, bech maisha bodhi malo. Daher mar wacho ni stima dwa lal Migori ka kabisa ma ok owinjore to akwayo jotelo mochung' ne weche mag energy mondo mi ging'i ane kaka ginyalo losonwa wach sitima ni mondo owe lal kaka olal pile pile. Sida ma wantiere go ni jo stima to gima chandowa ni jotelo mane wayiero e wakwayo ni mondo mi giwuo gi jotelo mag ochu jo Kenya Power mondo stima owe lal. Kata sani dang' wuog ka a kurieyo direction moro miluongo ni kwa ward kidhi wuotho gik stima ochiegni lwar e yo kendo en gi mach moro marach ma kolal jakuo medore. Stima ka nitie nyathi dhi ja ng'ama uso chak uso, ng'ama uso soda uso, kuo koro onge ng'ato ang' dok e ode gi gimoro. To ka olal to ang' gotieno kuo kaeto askari bedo gi sida. Insecurity dhi malo kabisa, sechego yudo ka uhalifu medore e yo mamalo ahinya. E kindeni ma tuoche ma ok landre kowuok kuom ng'ato achiel.